Public Participation and Regulation 2023. Erokamano. Wach mar nengo mar niang' tan achiel en wach ma osebedo ka lokore kinde ka kinde. Ang'eni no wach ma bendo ser yalo nyake court. Yes. Ben wach musetieko wachne. Victor koso pod loko kite kaka jaloko kite ne. Victor anyalo wacho no ndamo mane jopuro kao kokadho kuoma kwa niaba margi mwabiro e court Milimani ne wachungo gimiluongo ni sugar import. Court nomiyo wa order manochungo cane pricing committee mane duoko beche niang' piny. To order no ng'eny kambe pok olowo gi nyaka kawuono. Okay. Achiel kuom gino manyo wayalo kendo wadhi tieko gi minister kawuono ni cane pricing committee bedo piny ebwo minister ma ng'ad ni beche niang' en Sh5,000 mag gino sakila no bet sign gi minister to millers mag private or decide ni ok gi comply gi that order gichulo japur 4,000 gi 900 kendo mago gik manyo watebo nyoro momiyo nyoburo yware kod gi minister ma minister dhi miyo waduoko kawuono ni ka pricing committee wacho ni en 4,000 michulo japur to gin gidhi mbele chulo 4,000 gi 950 that difference of Sh50 nyaka gitima ngoa gidogi chul magi gik manyo dong madhi timang'o emudhi tiyo gi minister but buchwa pod en watertight court no chungo gimiluongo ni sugar import. Yes. Sugar import ni en manche ineno ka sukari moa oko kodonjo e gweng'wa ka to duoko bech marwa ni piny nikech obiro duty free. So order no achiel kuom achievement manotimo en mano nyuolo bura mane okelo wa Kilimos mokwongo. Yes. Kendo sama wuoyo kodi ni order no nyobedo reinforce gi the interior PS marwa Dr. Raymond Omolo nyojo segolo circular to all surveillance border point. Gimoro nyo nitie ni sukari wacho ni ok bi to nitie gimiluongo ni smuggling. Smuggling kidhi e border point tibiro yudo ni nitiere boda giting'o gunde 2-3 to kanta moro ni loka koni. Koro isombo gi piki tiketo gi loka koni. Gidokelo gi loka koni. To kunde ma Nzoia tere sukari, kunde ma West Kenya tere sukari. Kidhi to order monego gi supply every week, giyudo ka stock pod timang'o. Koro nitiere bagging manche timore in the